Duoko maber e penj mar klas 8 mano magana 220 skund primary ma Apoko e Nyakach. Koro ne gibago nyasi mar odiechieng' mar somo motele gi jodito mag somo mawuok e sub kaunti nogo ma Nyakach. Jopuonjre, jopuonj kaachiel gi jonyuol kata kamano nosingo dhi nyime to kod riwruok mondo giti kanyachiel mar neno ni koro duoko makare ochako bedo kaka osebedo ka neno e skulno. Apisa maduong' e weche mag somo e sub kaunti ma Nyakach Nelson Apoko olero ni koro thoth skunde ma Nyakach gwengego nitiere kod kwan matin ahinya mag jopuonjre, kendo mano en kaluwore kanyo to kod duoko no moko osebedo makare, wach magidwa ni mondo koro medane ridore mar neno ni koro puonj obiro e yorno ma owinjore. Gima nyalo nyiso jonyuol ni girwa wane mwagero. Ka ok wane mwayie mondo nyithindwa mokalo gi waket ka mondo wambe skundwa ni otingre malo. Sikundwa ni embo nyalo bedo mana kaka maranda. Sikundwa ni nyalo bedo kata mana kaka skunde mamoko mabe perform. Mana ka wane mwakaw nyithindwa maber watimore na watero ka. Koro ka ber to nek wakaw nyithindwa mabeyo man ka mondo water ang'owa kocha mondo gisom mondo mi sikundno nyingi otingre malo, nikech ka ok wane mwagero Apoko mane wachako ok onyal dhi maber. Gima nego secondary ma Apoko en ne jopuonj ma primary ostemo support gi bayudo ne nyithindo, to pile ka idwani mondo itim maber nyaka idhi kama ber no nitie. Inyalo puonjo nyathi to ok inyal direct kuma odhiye. Marwa kaka board en mondo nyithindo kal, to kuma koro gidhiye wawe choice no ne parents to gi nyithindo. Apoko has an extremely low population. As we were speaking, the enrollment in Form 1 is just 12. The parent associates passing with the school. So if the school is not performing to the parents' expectation, the parent will take the learner or the child to a neighboring school which may be performing better.